magwe kaunti ma Kisumo. Odiochieng' manyoro nitiere jopiny manolose kaunti ma Kisumo kotelnegi kod Obungwa Wich ma bende nawacho ni gin ok gibi timo maandamano e kaunti ma Kisumo, mano mar timo rapar, mano mar ng'anyo, mano mar higa mar 2020, gima notimore higa mar 2024. Mago moko kuom Gen Z ma bende nawacho ni gin giol kod ng'anyo. Wakili. To aneno Kisumo go aneno. Kisumo onge ng'anyo. Kisumo ohendni osebedo mana kadhi mbele. Ng'eni director mar biro bedo ka nyiso tipo mago mag gik matimore e kaunti mano ma Kisumo. Tang'ini kaunti ma Kisumo bende wantiere kod Seth Okumu ma bende en janon siasa. Ng'eni ka otudre kodwa, obiro bedo konyiso chal mar Kisumo ahinya e kinde ma bende ng'eni wamanyo jafwambo marwa Millicent Adhiambo ma bende nitiere kuno. Wakili Salim Odenya, Kisumo neno kanyo tipo madhi mbele, Mombasa bende neno tipo ma bende dhi mbele. Kwe emilando. En kare ndagene yiera gi wakili ni ng'ama nigi ratiro mar ng'anyo ok onego choch ratiro mar ng'at machielo madwa timo tijene mamoko. But en adiera bende ni ng'anyo in and of itself onego bed a little bit disruptive. Ok onego bed ni gik moko dhi nyime kaka kawaida. Mane disruption, the level of disruption ma ng'anyo onego kel ok onego bed to the extent ma bring gige joma moko to a standstill. Chung matin kapod irito joma ng'anyo mondo kal kata gidino gi kite aeto yud thuolo mar dhi e tiji ma ok olor ni chuth is a lesser evil and en hinyruok mwanyalo thilgo, especially ka ng'anyo nitie, so that ng'anyo no bed gi meaning, because ng'anyo no as I've said, any civil protest must be disruptive in a nature mondo miyo the duty bearer okole into action. Ka inena jomo dhi to bet kamoro maonge gima timore, then kata ng'ama udwa ni mondo mi winj ng'uru no samoro ok bi kawe ma very serious. However, the measure monego bedi en sama watimo ng'anyo makelo disruption, a normal way of life, onego